kong'o miolo e pi tituomo gagwata tiketo yuori mbele ni to umadho amadha kong'o to ka koro ang' ua dhako romo dhako koro gweyo odok dalane maonge wach moro ni kia kata nende odhi kia ka chiedho gi chuo macha ne onge wan ne wamadho kong'o maber to njaga masani gi kong'o gi chode mae gi sime masani oketho nyithindo. Magi e gik moketho piny. Magi e gik moketho piny. To kun mawe ni njaga ni nugo nyaka e puga. Wan ne wamadho njaga ka sama imadho njaga to idwang'o mana kor puga kama to iwuoyo awuoya ni aya e nya joka ng'ane osiepna ma kama kama to ka, ka koth njaga mano kwaru kwaru Emipako. Ma, e, ma, ma, kwaru ema pako yuore to mana ka odwang'o kor puga nyalo to oketi wi puga to puga to olie pi to koro kiywaye to go tor to kodhi muoch to kodhi muoch ta bas koro mano ema ne wan go to ne ok inyal nwang'o ni ng'ato cha wuon ne ok inyal nwang'o ni ng'ato cha min mare ne ok inyal nwang'o ni ng'ato cha owadgi wuon Ne ok inyal nwang'o ni nyathi ochayo wuon mare maduong' kata kwar mare modwong' ne wiye ni mae wiye ma, ma onge wiye ma onge wiye In, in, in onge gima ma ing'eyo. onge gi wiye onge gima ong'eyo Aha. ne waonge go To chode to ketho piny now. chode to ketho piny nikech mana dhako moti ma maru ma maru ma in gi nyare e chotni to mano iti wuoyi bila mane iwe nyako monego nyuom tikawo dhako moti noloso wiye donge ineno ka gichiedho kodu marach midhi ideri ka wuoru koni ni itimo marach nyathina tidhi deri nyithindo dere sani To simu to. sime to masani koro ng'iw ne kaka sime odiochieng' masani ni kapod aweye motelo ka Dhako dere ne sime ma chuore wuoyo godo gi nyako gosiepne moro. Kata ne gi chuore jotiyo gi ng'ato gi dhako gi nyako machielo. To ni wira chuore nende wuoyo gi ng'ato to ong'iyo sime. Ma ng'ama nade miwuoyo Nyiego, mano tiende ni nyiego. Nyiego, odhi dere. Awene milaya ma en gono. To ere kaka kinde machon cha ne nikech chon cha kendo ineno ka chon ne doho nitie ma ng'ato riedo kata mon apar nyiego ne onge nyiego ne onge ere kaka ne ma nyalore mae ne kaka ne nyalore kinyuomo nyako dalau ikelo nya jomoko dalau ma nyiro biro luwo bang'e monwang'i gi ringre jodala gidog gi mond wetene dog gi ruath kanigo dalagi mane gidhi luwogo bang' nyargi. Koro nyako ne en mobedo ka kata obiro wuoyo kodi to koni wuon Odongo. Aneno ka wasenyuolo nyithindo moko ariyo kata adek. Mano mikachi. Mikacha. Kawie nyako moro mondo okonya bedo ka. In gi welo mang'eny. Dhako ema ne jiwo chwore mondo okaw nyieke. Dhako ema ne jiwo chwore mondo okaw nyieke. Nang'o? Nikech obedo e dala kanyo kende. To pur bende ng'eny. Koro gipuro mana gi chwore ji ariyo. Koro odwaro nyieke nikech chwore ni bende nigi deche moro ka. Koro odwaro nyieke jaduong' koso odwaro jatich? Odwaro nyieke mondo gibed go nyieke ni bende konye bedo gi nyathi nyieke ni ka, nyathine be ni ka, ooro. To gibedo kaka wendo moro biro to giwelo gi chiemo a odni chiemo a odni. Adieri kata kaka koro in kata kaka koro an. An gi welo e ne un kama to un dalana dhako achiel en pod odich odhi chiro pod odhi kelo pi to welo to osedonjo e pacho donge welogi ng'eny mar ji ng'eny mar dhako ka gin mon ariyo kacha kuon oaye kacha kuon oaye Ji konyore. chak bende onyie dhood cha chak bende onyie dhoodni ji konyore to ma dhako masani ok nyal yie mondo mi chwore omed dhako ok onyal Jaduong' gi hiki 90 gi wiye ikona ni chiegni rwako mia. E an ja 99. Onyuola higa mar 27. Ang'o momiyo mon masani ok yie doho? Ok giyie doho nikech sani wach mar nyithindo okethogi. En bende ma en kani, en kodi ka, mineno ni chiegni, en kodi ka to en gosiepene ma gin godo e sime. Kaka owuotho cha kaka ibende oparo ni iwuotho. Ok onyal dwaro mondo mi ibed kod doho, ok nyalre. To kinde machon cha chode ne konyo thiro doho ne konyo chiro Chode. Thiro chode. Doho ne konyo thiro chode. Doho ni ka in jadoho we dhako ni koro in agi in ia od mikayi ka. In od nyachira kacha. Moger bat korachich koni. Dhako mar adek igero bat koracham koni. Koro in kia ka to in kacha, to kia kacha to in ka. Iolo ere sama ang' nidhi imany godo ochode ma oko moloso wiyegi. In itiyo kia ka kadi idhi e puothi, idhi ng'iyo jambi. Kia e puodho to ibiro ir. Iduogo ka. Ka ang' gika nindo eri modho nyuka, kisemodho nyuka, ka gika nindo. Kawuono naweyo od nyowete, adhi e od nyodong. To samoro koro olo miolgo kaka jaduong'ni. Koro biro miyo ok inyal dak maber gi mon mang'eny ka. Koro miyo gichodo. Kata nene chon no, nyoch yande bende mana machiegni nono, adwa wacho ni wach moro. Ng'ato ne ni thurwa kaka Nakuku kogwela. Akuku ne nigi mon madhi 70. Akuku kendo gi to kosekendo gi to mach odhi oger gweng' machielo. Koro kuma entie kurono, en ema koro ong'e ng'ate ma en go. Ogere kucho, en ema ong'e ng'ate ma en go. To mana ng'at adi? Achiel. Achiel. To iti wuon dala. Chon kane dhako ojuko chuore, katerore gi dhako moro, titimo nang'o? Chon kane dhako ojuko chuore, kata mana dichwo ema ojuko chiege gi ng'ato, ka ok onon manyasi moro to otho. Kijuke rando. Kijuke rando. Koting' tiende, otho. Ng'ama ojuke ni itho ichuore. Kata chiegi ni mojuki ni kiting'o tiend chi ng'ato, itho. Otho. Nikech ogoyi gi kibaji. Iluongo ni ogoyi gono, ogoyi Omiyi kibaji. Omiyi kibaji. Itho. Oweyi gi kihondko. Oweyi gi kihondko. Itho. Awinji. Mano. To jaduong', ji osebedo ka penjo penjo mathoth mokalo. Achiel kuom penjo ma ji osebedo ka penjo en wach kend e dala ka. Ajaduong' an gi nyithindo manyiri, nyathina ma nyako makayo wiye pek, kata ojasunga, yawuoyi dware to sungore asunga, nyamin matin odhi ka tedo. Itimo nang'o? Ka nene bedo machalo kamano to nene mago e tich mane gor jotiyo go leng'o. Iwacho ni nyathina ni mbele ni odinore. We mondo adhi kuom ajuoga ma en gor kogada. Kata ma en Nyakiti Kogutu Karachuonyo. We mondo adhi e ajuoga tidhi ir go to gor dhi nyisi ni dawu ma kama ema otimoni gima kama. Dagi mane ma kama en ema ka min mare ema ogeng'o nyim nyathini. Dhi tim gini mondo olos mbele nyathini. Mano ok ne kel athuye. Ok ne kel athuye. Mano kosewachi ni gima kama to juogi nyalo dino mbele nyathi. Juok dagi omake. Koro tame dhi e tedo. Koro obedo kanyo. To iloso, kiselosi, imiye manyasi. Odhi na tedo. Kata wuoyi be ma mbele ne odinore. Ma ok kendi idhi iloso ne. Koselosi to mbele ne oyaw koro okendo akenda dhako obedo dhako. Mago gik mane machon mane timore kuomwa mwaneno ma an mawuoyo kodi kamani aneno. To tinde ma koro jok minyalo dhi irgi onge ni. To kinde ka tinde gik moko obukore kaka ni jolemo. Onge gik ma gilamo. Gin ema githuwo ji. Wadu modonge motamo nyathini ok dhi tedo. Wadu modonge motamo wuodi ni ok nyuol. Mago joulo. Joulo. Onge. Piny okethore. Piny okethore. To koro gima chanda ka chon ne idhi ir ajuoga to fuononi tiloso. To tinde ajuoke go onge. Koro ditim nang'e e piny masani? Koro ka juokego onge, to koro ka inie din ni moro, kik idhi e din mar Mnumnati. Dinde mobiro ka maricho richo mag Mnumnati gi ema ketho ji bende. Awinji. Mago ketho ji. Chon be ne nyako nyalo tamore mochwe mok odhi katedo? Kane nyako tamore mochwe ma ok odhi katedo. Ok odwar. Nikech apenji mano nikech e piny masani ma wantie ni lony tinde obiro, ratiro mar oganda be, somo be obiro. Inyalo yudo ka nyako moro somo ma oyudo pesa ne otiyo tich moro maduong', oneno ni onge gima koro manyo dhi katedo. Kata do som, kata do som modhi mana Amerka, onego many ode. Giko ka chieng' moro tho, ibiro tere kanye? To kong'iewo lowo to ogero ode odakie. Ok mano. Ka kama to ong'iewo udi, udi nitie kapango. Chon ne onge mano. Udi nitie kapango kaeto limbo be nitie. Chon ne onge mano. Ok ema wacho koro sani. Sani koro piny okethore. Ang'o ma nya timi? Gima penjo ang'o ma nya timi? Donge Ang'o ma biro nyathino koro kethore? ka kanyo obiro duogo chien pacho ka imanyo ka waye mare moro itere kotho. Chor waye mare moro dhi kunye dhi ike. Mano ne chon. Chor nyamin gi moro mane machon idhi ike kucho. Mane kaka nwang'eyo ngech Luo. Ne ok onyal bedo e pacho ka ni to kae miike. Obiro siko pacho ka te. Ng'ato kong'iewo lope moro kamoro, Kong'iewo lope moro kamoro to donge oonge nyathi. Donge oonge ng'ato. Oonge chuore. onge ng'ato kamoro Nyasaye nokonye gi nyathi achiel, nyithindo ariyo. To mago to gin nyithind ng'a? Ma Nyasaye okonye godo go. Omany ng'ato no manene no manomiye ijno to obed go. Jaduong', ochuno ni nyar Luo nyaka kendi kata ochuno ni wuod Luo nyaka kendi? Ochuno ni nyar Luo nyaka kendi. Mano Luo kitgi gi timbegi. Luo kitgi gi timbegi ni ok nyako bed ma ok okendi. Sani ka koro waneno mago. Ma koro udonge. To kane kama ni wadonge, nyako ni igamo gi wai mare, nyako ni igamo gi chi owadgi, nyako ni igamo gi min gi man kama chielo ni, nyaro nyamera, wuod yuora monitiere madwari. Mane kaka nene. To matinde masani, donge uneno ka dongruok opogore gi manene? Uneno ni dongo mar Luo gintie machal gi machon? Ne onge. Mago ne onge. To ma eni ma koro biro ni, piny okethore. Jowadwa, piny okethore. Koro wadwa lose nang'o? Ikwano na chode, ikwano na kong'o, ikwano na nyasore to gi simu. To mago gik ma koro wan go e piny. Kendo kaka wamedo sudo, e kaka be gimedore. Tinde mopogore gi kong'o gi nyasore, nitie kata na yedhe mimuonyo ma be mero ji wilo paro. Kamano. Piny okethore, koro itimo nang'o? Ka dine ber, to ji odog mana e kitwa mane machon. Wabed jaluo mane machon. Ka de ber, to wabed jaluo mane machon. To ok nyalre sani, wawacho awacha adier jaduong'. To koro wadwa konyo piny nang'o? Piny okethore. Piny ema okethore awa, an to koro gima awacho ni, akwa mana Nyasaye ema mondo one kaka dang' tim. Chon kane wach omoko e kind joluo, Kane wach to omoko jodongo ne dhi Got Ramogi. Ne jodongo dhi Got Ramogi. Motelo ne mano, ka pod wan ka kwerewa pinje maoko, kane kech onuro piny, dhako ma mgumba nowacho ni manyuru nyathi ma wuon onyuolo to jwang'o, mondo mi uket jatelo mondo olem ne oganda. E kama ne Ramogi Ajwang' owuokie. Dibed ni sa osekayo ma oganda Luo onego dil kwere, wafuon kama onego waluw. Dipo kane ber to onego bed gi kwere mondo Luo fuon kaka digi timre, kata kaka digiyud dongruok mane machon. Chon ne onge kata tho muneno masani ni. Sani dong uneno ka en tho athoya mokadhore nono. To kata in iwuon, kata mana un wegu joma tindo, nisenene ng'ama onego wuon, to nisewinje ng'ama onego min, monego janyuol. Sani koro ginego. Sani e koro ginego. Piny okethore. Piny okethore. Koro wakwauru na lemo, to ka dine ber, to ji odogi e hali machon. Umanye ndach jodongo. Mondo opuonju. Jaduong' koro ibaga. Lemo mane? Nikech jolemo wacho ni kido gi timbe oganda gin gik ma piny oseyomo. Yesu oromo. To jodongo bende wacho ni wach lemo ema oketho piny. Koro en kanye? En lemo mane? Lemo mane awacho ni mondo olem ne en jodongo mane bedo piny 3 4. To lemo ne piny. Piny ni lemo ne kata ka koth oriyo ok dwa chwe to jodongo ema bedo piny. Ema lemo ne piny. To kodhni chwe achweya. Jodongo ema bedo piny to iwacho ni jaduong' ng'ane gi jaduong' ng'ane gi jaduong' ng'ane. Ng'ane jakom gi. Jaduong' ang'e ni mbaka ni wanyalo goyo nyaka kinde malach mokalo nikech jopiny ma jonenowa nigi penjo mathoth. Oganda luo chunygi chandore. Pod wabiro yudo kinde mondo mi wachak wapor wach waduokie moko kuom penjo. Ka wayudo thuolo e kinde mabiro nyime, aneno ka achiel kuom joneno ma openjo ni to kane in gi mikai tidwa kendo nyachira ni kende nang'o? Aparo ni ka wayudo thuolo e kinde mabiro wanachak wago mbaka kendo. Nyakora Mugajwang', an ka gi jaduong' Jarongo, mae en ogai mar gweng' ma Kologi ei Kanyamwa Ndhiwa. Erokamano mathoth ahinya, med mana kete ka mbaka ni wagoyo nikech piny igero gi mbaka. An Wuo Nyangige, Nyasach kwe. Nyakwar Mgajwang' en odhiambo machielo ma wakeloni e chenro ni Nyakwar Mgajwang', chenro ma bende kaka pile watwak ewi kit dholuo mwatiyo godo e mbaka mekwa ma pile ka pile. Adwoko erokamano ne nyawadwa Charles Odhiambo mane eri keloni luo kitgi gi timbegi kama iwinje twak mong'ith kendo mochwiny. E studio kaendi antiere ka kod wenda ma bende aneno ka gintiere kaendi. Ang' nami mana nyiri manok moro ka moro mar mondo mi owach godo nyinge. Achako kodi. An Nyikwa Mugajwang', an iluonga ni Elijah Obama Kobilo. Kendo wach mar dholuo ni en gima konyowa e yore mang'eny. Waikore mondo mi wadhi nyime gi puonjruok. Erokamano. In wuod gi jatend piny Amerka machon? An mano wuod omera maduong'. Ma wuon gi Barack Obama senior, mane omera. Mano omera. Erokamano. Ne nyikwa Mugajwang', aimou noimore uru, kendo anuoyo imore uru jodalawa. An mawuoyo kodu ni iluonga ni Magai Jonyo. Magai Jonyo ni jakom Rachuonyo Council of Elders. Magai Jonyo ni organizing secretary Homa Bay County. Koro to wabiro ka mondo wafon weche nikech weche nitie. To kwawachogi tek uwinjogi nikech wan wawinjogi chakre nene cha. Nitie joma onyuol nyoro ma ok nyal winjogi e yo makare. Waikore mar lero negi. Nyasaye ogwedhna. Erokamano. Erokamano ahinya. An Ben Onyango Wen. An japuonj moseretire ayueyo dala. To gimokelni en mar puonjo oganda mag joluo ma ok ong'eyo dholuo. Ka ok kamano to chikuru itwa mondo uwinj gik mabiro wacho ka. Erokamano. Erokamano ne nyikwa Mugajwang', an iluonga ni Odoyo Jonyo. An achiel kuom jo boda boda manie Kendu Bay town. To eiye kama chalo kama ariwora oganda ni mondo mi wapuonjre dholuo mondo mi wang'e dhowa kendo waher kitwa gi timbewa. Erokamano. Erokamano. Bas janeno mara mana kaka winjo giselero noendo gin ji ma nigi siso mar mondo mi opuonji kata opuonju dholuo kata mar mondo mi otudre kodi e weche mag dholuo. Inyalo somo 1 2 3 kuomgi to gimbe ginyalo somo 1 2 3 koa kuomi nyakwar Mugajwang'. Jodongo, nitiere mbaka mane wagoyo e juma mokalo to mbaka ni ne wagoye to norem nus nok watieke. Koro mae mbaka ma wadwa ni wago kawuono niendi. Ne wang'iyo dholuo ma iluongo ni budho. Mae dholuo mane wang'iyo. Moko kuomu ne wabedogo e juma mokalo to moko kuomu ne ok wabedogo e juma mokalo. Kuom moko joma ne wabedogo e juma mokalo apani unyalo ng'iyo mbaka mane wagoyo e juma mokalo nendo ni ne wang'iyo dholuo mar budho, ne wang'iyo to budho, ne wang'iyo dholuo mar budho. Koro kane wang'iyo dholuo mar budho To dholuo mar budho ne chak nyuolo dholuo moro ni budho bende. Koro kawuono wadwa tieko bath dholuo mar budho cha. Kato kokang' wanabi e dholuo mar budho ni endi. Wachako gi jaduong' Magayi Jonyo. Budho machielo en tiende ang'o? Budho machielo. Ok ang'eyo ni kamoro pod chacha kanyo matin ma adwa ni keta ler. Budho mar dak aming'a ni ta wasetieko. Wasetieko. Ne wasetieko budho mar dak aming'a, ne wasetieko budho mar nyasi, ne wasetieko budho mar deko, kamoro ne wasetieko. Koro wan gi budho, kit budho mar ang'wen. Monego bed ni koro wawuoye ka odhiambo ma kawuono. Budho. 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 To kine ka budho ni. Nyikwa Ramogi Ajwang' kaka wawachi. Moro ne nitiere mane iwinjo ka ni ng'ane o budha budha en tich otame. Ayudo kama ipenja koro. Nitie budho moro ma samoro inyalo luonge ni yulo. Yulo. Kata samoro inyalo luonge ni nyawo moro. Kata samoro inyalo luonge ni samuoyo. Samuoyo. In ji dhi puodho, tikoni ni dhi puodho, twewa to dhok kabiro. To ang' ka sama idhi, inwang'o ka osebar lowo ma samoro be wat koro ji chiegni na ol. Ma nyiso ni ne itimo ang'o? Ibudho ok itiyo. Kata ibadhori ne tich. Badhruok ne tich ni bende en budho. To kendo nitie kamoro ma joluo chako wache ni ang'o? Kama dhano dhi e tich, in ibadhori. To gitiyo gi dholuo moro ni ng'ane to ok dwa tich, en notholo mana kuoro. Otholo mana kuoro. To kuoro manotholo ni, to ka koro ibedo piny ing'iyo, chon joluo, kuoro no ne en gima ne le mane dhi many e thim, to koseyudo tinege, to koro ibule, ichwoye osike mag mach kama, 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 to koro mach okete diere, to pige chwer. Koro ka sama pige chwer kama, koro ng'at mane ok ohero dhi kocha cha, en tineno ka koro ohero mana loko gini. Matiende ni ng'ama nokwero dhi kama idhi pedhie kuoro cha, en nobedo rito ka kuoro osenegi, koro en obiro bule. En obiro bule. To e bulo kuoro ni, ok otich matek, e ochal budho. E ochal budho. To nikech kuoro ni joma notiyo tich matek, e joma noringo e thim, e joma nochike, momake. To ito koro kosemake, koro eka en mari. Koro in tichni ma tich loke. Loke mondo otuo e mach. Koro kipimo jogi, gin dhano adi? Ariyo. Dhano ariyo. Jadwar to gi jaloko. Koro jaloko to budhe moloyo jadwar. Mano e tholo kuoro. Koro mae momiyo ne iwacho ni ng'ane tholo kuoro. Ng'ane tholo kuoro. Matiende ni ng'ama tholo kuoro ne en ng'ama tich mano tiyo malong'o onge, nikech en tichne ma ka joka ka osedhi omanyo kuoro, mo olawore gi kuoro e bungu kucho chonde, monego. Koro sama okel kuoro kaendi, ma koro osenege cha, koro jathol kuoro ni en orito, obedo piny, koro en e mach. Kendo sama ochiele. Koro loke aloka. Kendo sama ochiele. Ngima jakuoro ni. En ng'ama ok dwar tich. Ok odwa tich. Ok odwa tich. Ok odwa tich. To kendo sama ochiele, ochiele gi en hamu ni gino mit odwa chamo. Odwa chamo. To jok mane onego bed gi hamu mar chamo gino, to koro ogeng'o negi nikech mano koro mare ochielo, ong'e kaka oloko, komochiek mamit, komotimo nade. Ogine kamano. Koro wayudo tiend budho machielo. Yulo e tich kata yulo, o mar ariyo, tholo kuoro, mano bed budho, kata bedo ng'atno endo ma iluoro tich. Gimitiyo malong'o, gimitimo malong'o manyalo kelo dongruok kata yuto onge. Dholuo nyalo wacho ni janyawo. Janyawo. Ng'ama tholo kuoro. In nutshell. Inyalo tiyo kama inyalo medo wuod gi jonyo. Ng'at ma budha budha. Pile pile e anyuola kama ji odak. En ng'at ma ok dwar nobed kama ji nitie. Nikech kata mana ndiko mar Biblos wacho ni ng'ama ok ti ok onego chiem. Ok onego chiem. Koro kare ng'ama budho ni, mondo mi wagol dwaro mar budho oko, waher mondo wati, mondo kik wabudha budha, nikech budha budha onge gima kelo ne dongruok mar anyuola. Wuod Gobama, nitie gima inyalo mede e wachni? Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' kaluwore gi mbaka mwadhigo nyime. Budho moko thothgi ibiro yudo ka ng'ama budho kata ng'ama budho nigi tiende mathoth. Nyalo bedo e okang' ma nitie ng'ama koor kamoro to budho ok oduogi. Ochalo gima winyo moro iluongo ni nyatawo. En kuma entiere en iluongo ni tiririri. Iluongo ni tiririri ywak nyatawo. En gima kama kodhi kamoro to ok opar kuma noaye. En odwa budho kuro ma wang'e oor mana ng'ato koro kobedo reminded. Koro koparo ni oora onego aring adogi awe budho. Koro budho bende nigi tiende e yore mang'eny. Mana kaka jaduong' bende owacho, budho bende nitiere joma nitie ng'ama ok ohero tich. En odwaro ni gik moseiki kanye kama obetie. Kama obede. Kendo mano miyo kata mana gik ma ibedogo e pacho kata ma ng'ato dhano bedogo e lwete iyudo ni en ng'ama nyap. To ka gimichamo to en bende ng'ama rekni maloyo ji duto. Oyundi ni ni dhi kulo, oyundi ni tienda lit. Oyundi ni dhi ng'weti, oyundi ni tienda lit. Oyundi ni bi chiem, oyundi ni swe swe swe. Wan gi dholuo machielo ma mogik, budho. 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 Budho oti kanyo tieng' didi? Diriyo. Diriyo. En kaka alot, kendo en kaka olemo. To ka wuoyo e alot, it budho. Ing'e ni budho gi budho jochalre to kaka iluongo gi Kaka iluongo gi mopogore. Spelling is the same. Budho gi budho en gimoro achiel to luonge moloke. Koro miyo budho en alot, ite itedo alot miluongo ni susa. Susa. To nyaiye cha ma monyuolo ma obedo maduong' ma gike duong' mare romo gi mar afuoto. Mar afuoto. En to bende en kanyo to en titede. To nikech adieri makende olemo ng'eny olemo ichamo numu. To budho ma itedo kendo iye to tong' maber. Kendo kodhi be nie iye kanyo. To sama itede no koro ichame. To joluo nohero chame gokinyi. Gima nomiyo ichame gokinyi en gi thieth moko e iye. Chon joma chon ne chamo nyaka ring'o numu. Koro ne gin gi kudni moro miluongo ni miliny. To miliny ni kane ichame chamo budho to miliny rikni gi chamo budho to miliny tho. Mane kama nitiye kode moloyo. Koro jogi be omedie. E yo machielo, ite mwachamo ni bende it budho ne tiyo kaka yath magonyo del ma wash ma ilo. Koro del ma ilo ni kichamo susa e yo mang'eny to dendi ok ili kaeto ibedo gi pien mopuch mayom. Mar ariyo, ich kach bende notimo nade? Othiedho. Koro iyi ok thor kayi e yo ma emomiyo nohero chamo budho miluongo ni susa ni. Basa janeno mara mana kaka iwinjo ni nowuoyo kuom dholuo ariyo, wawacho kuom dholuo mar budho. Mane wang'iyo dholuo mar budho, ma kawuono ni endi ne wang'iyo dholuo mar budho matiende ni yulo kata bedo abeda maonge tich moro mitimo. Mano iluongo ni budho. Bedo abeda maonge tich mitimo kata yulo kata dholuo moko luongo ni tholo kuoro ema wang'iyo kawuono. Kato mopogore gi mano wang'iyo dholuo mar budho ma budho wayudo ni achiel en kit alot. En kit alot mane ipidho to olak, onyalo lak kamaendi ma ogamre e yien. Budho ne lak magamre e yien mantie machiegni kode. Kato bende iyudo ni budho ni endi ne nyuolo kodhi maduong' mane bedo maduong' machalo afuoto ma samoro bende iyudo ni idhi itede tichame. To ite cha bende ing'wedo itedo tichamo ma dholuo luongo ni susa. Koro mae e budho ma wawuoyo kuome kaendi. Koro budho opogore gi budho. Apani kaluwore gi juma mokalo mane waleronu e tie budho gi juma ni mwaleronu e tie budho, koro ing'e ni budho opogore gi budho. Bas nyakwar Ramogi Ajwang' gimoro amora man gi chakruok mare bedo kod giko mare. O aneno ka sa ema koro orumo matin. O sa ema koro orumo matin apani juma manyien wabiro chako wabiro wachuoyo kama kamwa weyo godo noendo. Nyakwar Ramogi Ajwang' nikech koro sa omawa wang'wa wacho ni thothne adog adoga rom gi nera. Watude ke juma manyien mabiro chako wabedo kod chenro niendi mane kelonu chenro ni kaka pile en an James Rabala inyalo luongo ni Kwasi Rajabu owad gachieng'. Japo tuna tofauti, Kila mmoja wetu ana sauti. Stop the bus. Tuinuane. ushirikiano wetu Tuinuane. na ukaribu wetu, tuinuane, tuinuane, tuko pamoja maishani, tuinuane, tuko pamoja maishani, tuinuane. Welcome to Shabiki Land. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabiki Land, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Don't run! Don't run! Murifa, don't run! Hey! Don't run! En nonyisa nawuondra nanga maber ka machiegni gi Tapki. To koro sani en otimo ang'o? Oyiecho otiko gi teko neno kae. Mayie Dhruv itimo ang'o? Ang'o momiyo iyiecho otiko? Mos ahinya. Kiwacho adier, an ok adwa ni mondo wawuog kae to arus chiegni. Chakre gokinyi, an asebedo kaparo wachni. Biha neno owadwa to bende en okendo. To bende, an ok anyal weye kende kae. To tikogo bende nolalna. Omiyo naneno ni nitie gima Nyasaye temo nyisa. Omiyo koro an naneno ni wadhi e honeymoon no ka Tapki gi Bihan osetimo arus. Donge Shraddha? Ee, ung'eyo ni wan ka wadhi sani kapok gitimo arus to wan ok wabi bedo mamor. To Dani, donge pile pile iwachoga ni gik moko timrega gi gimomiyo. Bende atimo gima ber? Ee, itimo gima ber nyathina. Rit matin. Sani koro in isegolo kiti maber. Donge nang'isi ni in ok inyal lokri? Rit matin Thapki. Dong nyoro ni miyowa otiko mag honeymoon to an nayie gi wachno. An nok anyal tamra to kata kamano nosechako fundo ni wach wachno ne mora ahinya. To Thapki ng'eyo an ok anyal weyo aweya Bihan kende kae e wach arus. Bende in ineno Bihan? Seche ma en nofwenyo ni ni an ok abi bedo kae chieng' motimo arus. Ing'e ni wachno wachno nowang'o i Bihan ahinya. Mos ahinya Thapki to an ok anyal parra an awuon mondo awe aweya Bihan kende kae chieng' arus. Thapki, an alokora. Akwayi ni mondo iyie koda. Kare. An abiro yie kodi Dhruv. To koro biro chuni ni initim gimoro amora mabong'isi ni itim sani.